jopiny mar mondo mi wawinja ne pachgi kotudore kod lai manyien masani tiyo godo e chwalo omenda mar sir mar somo ne jopuonjre mbalariany. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu gi e kaunti kaendi awuok e mbele kata nyim mbalariany ma Maseno University mano town campus, ka bende an kod moko kuom jopuonjre mawuok e mbalariany mopogore mago mag Maseno, nitie bende mawuok e Kisumu Polytechnic, mondo mi wawinja ne pachgi kotinogni to gineno nade, en lai mane manyien ma kotigodo e yor chwalo omenda ne mbalariany kata kuonde tiegruok mopogore to nyalo siro somb mbalariany e yo mowinjore, kendo rochruok mabende kata ywak mosebedo kaneno nyalo bedo maonge. Machiegni achako kodi king'iyo kamera, chakna gi nying'oni, sani in kaka nyingi ng'awa tiwuok e mbalariany mane, to iparo ni lai mane manyien ma kotigodo kata yo mane manyien e chwalo omenda ne mbalariany to jopuonjre kata somo e mbalariany nyalo dhi kaka owinjore pacho kanyo? Erokamano jafwambo, gi nyinga iluonga na Owera Vincent, nyinga moriere town kae no Ramogi, an student at Maseno University. Nasetimo degree na mokwongo. Currently I'm struggling with another degree. Adwa wacho kamae, asebedo ka compare notes. Kana an Maseno, before I graduate in 2023, natimo course mar Geospatial Information Science. Hapa hii anachulo 38,700 for the whole year. And sani kana ng'iyo the current fee structure, ayudo ka nyithindo are paying around 329,000 per year. Kore yudo ka there is that triple, it is not even triple. En gimoro mo multiply almost 6 times. And this thing obiro ge upsurge, obiro once, ochalo gimobedo dropped into the sea. Gimo seinyowa as a country ni okwabed gi a good leeway mar timo gimoro. The government no actually they did consultation but as people who are on the ground, as the stakeholders, as the students, noko kao Pach wakaka students mondo this funding model otimango obede system. Anyalo wacho kamae, serikal nigi pesa mili. The other day kana ngiyo the screen ka new PSS and CSS were being igonegi kogno. To naneno kaji nigi pesa madongo ka one CS kende was having a tune of 2.3 billion. And then we are in a country, even paying a school fee is a problem to a parent. And gimanangiso serikal, scrap off the new funding model, give every Kenyan an opportunity mar somo nono, free education for all. Because kede kata polytechnic kai, during those times before Kermasan nedonji, ni udoni there was that capitation fee money keto negi. Kore yudo ka janyuol ne pay at least 30,000, the rest 30 or 20, serikal timango wachungne. Sani magote negi scrap, janyuol onge pesa, obedo tax to the deep side mar pocket. Makata gimo nyalo golo fuko mondo chulgo school fee is a problem. Koro lai mane manyien mipani kotigo dot e chwalo omenda to nyalo konyo. Ano kare lai mora ma nyalo ket kae. The only thing mon go a solution mar mondo jiosome Kenya ka, we must have free education for all. Money is the only thing. Temomeno poda wacho kamae, ni as much as jipodhi nani ni, one gaga comrades as the student will still join the youths of Kenya in the Nani movement mondo this thing are always actualized. An gi nyinga iluonga ni Victor Charles, mong'ere kaka VC, and a student, japuonjre at Maseno University doing my degree in communication and languages. Ka siro gima owadwa no wacho, somo osebedo gi challenges, and sani neno kwa bedo gi transition e CS mar education. I hope ni wadhi bedo gi some relief, wadhi bedo gi fuongruok ka gibedo piny ma ging'iyo ni okang' mane ma ginyalo kawo mondo giber godo somo mag raia masani. Ineno ka rawere matindo masani ema siemo wang' serikal, nikech gineno ka serikal odiyogi, gionge gi fuongruok e kuonde mamoko. In fact, somo nonego beni bedo mayot ne rawere. Neno kata TVET ogol that capitation, ogol ang'o, to sani wadwaro ni mondo okel somo obed machiegni ne nyithindo, nikech somo ni e gima dhi kelo dongruok. Wan wawegi wanyalo chung' kama ji nitie, nikech wawacho ni somo en gima dhi kelo dongruok gi maendeleo. Neno ka president osiko ywak ni ma gima ok timre. An awacho ni president onego bed piny gi stakeholders mag institution mondo ng'i kaka obero oketo somo bedo mayot.
Chak na gi nyingi kumisome gi Pach e wilaya manyien mawinjo tigodo e chwalo somo e mbalariany mondo rowere kata jopuonjre yud yot. Erokamano, an kachung' ka iluonga ni Violet Ouma. E wach siro somo mar mbalariany, anyalo wacho niya, sirikal onego sir somo mar mbalariany nikech chon kane ng'ato dwa apply help ne en tich mayot ahinya. To sani nyaka ibed gi gik mang'eny madwarore ni e apply help mondo ne ni itimango isomo. To sani otek, kora gombo niya wach help kanyo, sirikal onego ng'i achiel kachiel mondo ne ni nyithindo go mantiere mbalariany oyudo help nikech kiyudo help kaka nyathino masomo to inyalo konyori e yo mayot nikech help no kawo part moro mar fee to moro be ineno kaka itimo. Erokamano, an iluonga ni Eugene Chacha, japuonjre Maseno ka. An anya wacho ni iyudo ka joma ng'eny gombo somo to gionge opportunity no mar somo nikech pesa ng'eny to fee ng'eny. Iyudo ka Maseno ka ok inya timo penj kok itieko fee to ng'eny jopuonjre dok dala kata yudo malit ahinya nikech ok ginya timo penj. Koro an akwayo mana sirikal mondo gikonywa gine kaka wanya somo nikech wabe wadwa ni wayud kaka wanya konyre in future nikech wan e future Gen Z. Erokamano. Erokamano ahinya machiegni. Nyinga Kalebo Nyango Aaron, an student Maseno University. Gima anyalo wacho en ni somo ema yawo wich, somo ema yawo pach ng'ato. To somo kobedo matek makoro fees jonyuol ok nyal manage, sirikal borido kocha ni koro mondo mi ng'ato yud help bedo process matek mopogore gi kaka nche osebedo. Kwayo na manyalo bedo godo maduong' ne sirikal en ni mondo mi wabed gi dongruok, mondo mi jomatindo obed kodich, nyaka koro ging'i kaka ginyalo keto somo nyalo bedo mayot kendo kata ka ginyalo forgo other aspects of development mondo mi ng'i kaka ginyalo kelo some of the resources a sector mar education so that we can have a better way of education even compared to what was there before. Koro king'iyo en lai mane ma kotigodo sirikal kotiyo godo e chwalo omenda wach kata ni mar help to nyalo konyo e kelo yot e weche mag somo e mbalariany? Sirikal gima onego tim kipacha kata gima kaka nene en ni kik obed gi ka ing'iyo yore matek kaka koro shida nitiere, jonyuol nitiere taxes momako gi koni gi kocha to gin gi pek ma koro onge kaka ginyalo timo. Koro ka pek nitiere komachielo kocha to mondo mi koro pesa bi koni bedo matek. Mano miyo koro kata students and everyone in this education fraternity bedo gi problem kendo kata mondo mi koro wayud bursary disbursement bedo shida maduong'. Kamano ahinya machiegni katieko kode inyalo wacho ang'o sani wayudo ni weche mag somo osebedo kod midhiero mopogore. Koro king'iyo somo e mbalariany, yo mane kata lai mane ma sirikal nyalo tiyo godo e chwalo omenda e mbalariany mondo mi problem kata midhiero mosebedegi okel yot e wi somo kata ne jopuonjre manie mbalariany mopogore, obed TVET, obed mbalariany mag universities kod mamoko. Chagi nyingi? Okay, erokamano, an iluonga ni Veronica Chino Arogo. To kawuoyo kaka one of the students ma bende somo e mbalariany ma pacho kae, en ni kawang'iyo kaka wach chwalo omenda mar mbalariany osebedo ka bedo, wayudo ni osebedo gi challenges moko mang'eny. Kwang'iyo ni kata an sani Huduma Center loso weche ga moko mag help, to waneno ka gitemo wacho ni first years ma last year no apply ka gitiyo gi index number, ok dhi apply subsequent loan ka gidhi rito nyaka giyud ID. To moko kuomgi kaka awuoyo gi moko kuomgi pod gin a year ahead. Koro dhi bedo negi mapek ka luwore gi wach somo, gidhi koso pesa kendo gidhi koso omenda ma nyalo miyo gidhi mbele gi sombgi, ka moko be ae family ma low ma dwaro support no ahinya mondo gichwal sombgi mbele. Koro gi midhiero miyudo no, ipani sirikal owinjo tim ang'o mondo kony jopuonjre abila? An gi pacha naneno ni kaka ne gi apply last year to ne gi bedo verified gi index number gi nikech moko kuom gi ne pok attain that age ma yudo ID. Government no nego weya giendelea kamano ka gidhi mbele nikech gin jok ma osebedo verified ni gintiere universities ma pacho ka. Koro government ne onego meda miyo gi omenda kata ka ne ioro ne gi e simu kata e bank
mondo gi endelea gi sombo gi mbele nikech ng'ato ok nyal chungo sombe nikech pok watain 18 years to last year to nosedonjo skul. Mana kamano Joyce, mano e moko kuom paro mabende jopuonjre mawuok e mbalariany mopogore e kaunti ni ma Kisumu oyango ka bende gin gi kwayo mopogore ne sirikal ka giwacho moko kuom giwacho ni kaber to somo mar mbalariany owinjo kele yot okete obed manono. Jomoko be winjo ka wacho ni jogo masani endi temo manyo pesa mar omenda mar siro somo mongere kaka help bende yudo ni ikgi monogi ka iga mokalo ne giseyudo. Koro sirikal winjo ne anena kaka konyo jopuonjre makama. Kamano kionge penjo taduoko ni mondo idhi nyime kod twak mawango mar siro somo e mbalariany. Joyce Anpumi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti